wakili miya wantiere ka to wach mari mogik sadhi kaka rumo to mar twak UDA dhi twak gi ODM omakore koso mopogore to gichopo kama chal nade mane mobedo wach mari mogik bende kawacho wejare e kit ngima dhano kata sana king'iyo kit ngima mar Raila Amolo Odinga Nyasaye to koro nyose kare en ni sani wan gi ndalo 120 ma koro osekalo nyaka ni Raila wewa to uyudo ni Raila ni pod powerful kata kama oyueno Raila pod powerful kata kama oyueno makoro makata in fact gik matimore ODM matimore Kenya sani mana because of nying Raila no umbe large makata ko onge umbe pod yuengo piny to adiera makende manyalo nyiso jothurwa jogo maluwo ODM de be ni nyalo wacha gi Kizungu mondo jo Kenya te owinje but waya kunga wuok jothurwa mondo en ni onge gima obiro yudo mbele ka ok wan gimoro achiel onge gima wanyalo wacho gi ODM ka duondwa onge gi mijingo onge gima wanyalo wacho gi UDA onge gima ODM nyalo wacho gi UDA ka ODM no yom emomiyo adwara nuo duond daktari kachacha nikech jomoko nyalo penjore ni broad base ni kare konyo mana jogo mani malo kanyo sirikal ok ti kamano ni kawuono in minister kiny ineno geda ke gik moko timre mos nikech mokwongo nyaka udhi muket pesa ma pesa ni be wabunge twage kokineno ni pesa ni odhi area mane to odhi area mane adiera makende nu neno ni Raila nyaka korore gi Kibaki mokwongo ni ito ndara mane okwongo ger en ndara mane wuoko mabe mochopo Katito to gigi timo mana mos gi ok tim dichiel koro miyo jothurwa beda mos to kadipo aneno machienglo gi tunglo matimre ODM kagi matimre e mag siasa wane mohinyowa ket odhi hinyowa wan kendwa wawegi kendo wabiro yudo ka koro wan waonge sirikal ka ok watang' jothurwa wabiro bedo mana e koyo mosebedo kuom higni mang'eny walokuru pachwa wabed gi gimoro achiel erokamano ahinya Mheshimiwa Orero mwalimu wach mari mogik nyiriri 30 kae ikona kanisa orumo achiel kachiel kama nitie ka wach mari mogik agombo mana ni wan kaka jo ODM party